Nyinga en Pastor Joseph Agali. Arwaki e chenro mar Pisoko. Pisoko en kama inyalo yude puonj mawuok e muma, kendo inyalo yude tiegruok kawuok e muma, kendo an jawer ibro yudo wende mawuok e muma kamori ei muma. Mora gi muma, puonja muma, kendo tiega gi muma. Arwako. Karombo marwadha noloro aipoto Kademowa katung polo ywa. Wadwa somo muma tich jote 16 kare 25 nyaka 28. Kawuono adwaro mondo wapuonjre wach e thuon wacho ni Kik Iketh Dendi. Kik Iketh Dendi. Muma wacho kama tich joote 16 kare 25 nyaka 28. Muma wacho ni kar odiero duor tir. Paulo gi Sila noyudo lamo kendo ne giwer ni Nyasaye. Ka joma ne otwe mamoko to ne ochiko itgi winjogi. Eka ne gipo ka piny oyiengni matek. Mimise mag jela nene otetni kendo ndekni. Gikanyono dhoudi duto noyawore kendo nyororo mag jomotwe duto nopogore mogonyore. Eka jarit jela nochiew kane oneno ka dhout jela oyawore. Nogalo ni joma otwe duto osepondo oa. Omiyo nene owuodho ligangla mondo onegrego. Eka Paulo nokok matek kawacho ni Kik Iketh Dendi. Kik Iketh Dendi, wantie waduto. Adwaro goyo erokamano ni Nyasaye maduong', en Nyasaye mayiengo gode, en Nyasaye mayiengo pinje, en Nyasaye mayiengo ng'ata. Onge gima Nyasaye ok nyal yienge pinyni. E piny mangima osebedo ka yiengni gi gik mopogore opogore. Korona osebedo ka yiengo piny, lwenje yiengo piny, tuoche yiengo piny, siasa yiengo piny. Iyudo ka piny yiengre kinde ka kinde nikech Nyasaye yiengo piny. Onyalo yiengo piny kata biwinj ka piny ema yiengre nikech mise mag piny ni e lwete kendo en emoyiengo piny e sama owinjore. Nyasaye e Nyasaye maratego. Onyalo yiengo gima kawre nok nyal yiengo, onyalo yiengo. He shakes the unshakables. Jehova Nyasaye Nyasaye manyalo shake the unshakables. Jogo mane nokawo ni gin ohinga kendo gigero ohinga ma onge gima nyalo yiengogi. Nyasaye koamua ni yiengogi to yiengogi ma gindekni, ma gibed jogo ma ting'o mana lwetgi ka ywak ni reswa, konywa. Nikech Nyasaye oyiengo piny. Nyasaye noyiengo Roman jela, jarit jela ni. Nyasaye noyiengo chunye. Nyasaye noyiengo jela. Ma chunye ne notetni. Mama wacho ne nokawo ligangla. Kano dwaro negrego nikech ang'o noweyo ni ji te oseringo kendo jok motwete nikech kanene jomotwe oringo to mano ene manene inege. Nong'eyo ni tho ochome, koro wacho ni we atho piyo kata ka tho pod ok ochopona nikech koketa ka mondo arit jogi tasetho to mano ibro chwada, ibro nega kendo chandruok mabro dhiye en chandruok mang'eny. Nokawo liganglane kendo nochiengni ne nodwaro mana tiekre kende nikech Nyasaye yiengo gigo ma bet kendo we nok nyal yiengre. Roman government was a powerful government. Nyasaye no shake. Roman government ne norumo. Roman government mani ne weyo ni gin sirikand jo Roma mani ne weyo ni gin ema gin kod teko e pinyni ne girumo kendo ne girumo nikech Nyasaye yiengoga. Nyasaye yiengoga gigo manyalo bedo ni yiengre. Oyiengo teko jochiende. Jehova Nyasaye yiengo ruodhi. Jehova Nyasaye yiengo jogo maweyo ni gin ok nyal yiengigi. Gima
Kanene Paulo oneno ni jarit jela osekao liganglane dwaro tiekre, nonyise ni kik iketh dendi. To mano e message madwaro wacho ni sani, kik iketh dendi. Ing'eyo ni dhano ketho dendgi giwegi. Seche moko ketho dendgi nikech gima giamini oseyiengre ma gikia ni koro gitim nang'o. Noneno ni en koro mari ngimane orumo. Koro oneno nodwa ketho dende. Paulo nonyise ni kik iketh dendi. Tadwa nyisi ni kik iketh dendi nikech nitie gik mang'eny manyalo ketho go dendi. Waneno ka kijende ketho dendgi, jomadongo ketho dendgi, nyikwayo ketho dendgi, nyithindo madongo ketho, yowuoyi ketho dendgi, nyiri giketho dendgi giwegi, giketho dendgi gi chode, giketho dendgi kod kong'o, giketho dendgi donje drugs, imuonyo drugs, ichuori gi drugs, ka ing'eyo ni iketho dendi. Kawuono kik iketh dendi. Kik kale shida, kik iketh dendi. Ng'e jomoko wacho ni amadho kong'o mondo wiye owil kod chandruok ma an go. Mae kaka jarit jela ni obeno wacho ni adwa negra mondo kik ane gik mabirona. Kik iketh dendi. Kik iketh dendi. Jomoko ketho dendi nikech tich orumo. Odonjo chako madho kong'o. Odonjo chako timo gik moko nego be notimo nikech odwaro no keth dende. Odwaro ngimane orum. Kik iketh dendi. Jomoko luoro wich kuot nikech seche moko gitimo gik moko ma gineno ni mano to kowinjore ani matim, kapo no winjore na ani matimo to koro wiya abro keto kanye, abro donjo kang'a, kanye ibro luonga ni to ji bro nena nadi. Kik iketh dendi. Jehova Nyasaye e Nyasaye man kod second chance. E Nyasaye mabro mi second chance. E Nyasaye manomiyo jarit jela second chance. E Nyasaye man kod paro maber kuomi. Kik iketh dendi. Kato chopo mana no sendik ni ming'eyo na an to koro tuoche emo orita. An koro ibro tieka kendo jela ema dhiye. Kendo an ibro tueya kendo an ibro nega. Kik iketh dendi. Nikech Nyasaye opango ni gik mabeyo, Nyasaye pango gik mabeyo. Kata kochopo ni neno ni timo penj, tirem. Nyithiwa seche moko ka giwinjo results ma giyudo ni girem, giketho dendgi. Moko donje gik moko nego ben gidonje. Moko ginegore kendgi. They commit suicide. Kik iketh dendi. The fact that you have failed doesn't mean that you are a failure. Normally I say, fail 7 times, rise up 8 times. Inyalo podho dibiriyo, ti ichung diboro. Nikech Nyasaye eman kod mpango, kendo en kod plan maber e ngimani. Kik iketh dendi. Nyasaye mondo gwedhu. Yesu newuotho. Utelemo gimier bende madongo dongo. Utelemo gimier bende matindo tindo. Utelemo gimier bende madongo dongo. Utelemo gimier bende matindo tindo. Yesu ne puonjo injili no lero. Yesu ne puonjo injili no lero. Chinene luwe kweth mang'eny kala moro. Chinene luwe kweth mang'eny.
e kweth mang'eny kala moro. Yesu ne tweyo chiemo kolamo, Yesu ne tweyo chiemo kolamo. Kokwayo ni jote gial injili pinje pinje. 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 Yesu ne lando injili no lando, Yesu ne lando injili no lando. Kendo nokecho ji kochango tuoche magala gala. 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 Yesu ne wuotho, Yesu ne wuotho, Yesu ne wuotho, Yesu ne wuotho.